Ringre moko abiriyo ogol e liete manie bungu ma Shakahola e menyo ma obagi kawuono ka en odiechieng' mar ariyo nyaka nyo chenro mag menyo chakre kendo. Ringre go ogol e liete abiriyo mane oyar kata mane bunguno kendo kilo kwan duto mag ringre moseyud Shakahola chopo 443. Ringre mamoko e kind 50 mane oyangi osekuny chenro mar menyo pod dhi nyime. Jabero moyiero piny owacho Johansen Duor ne otelo ne chenro mag kamano. When someone dies, the investigation is very wide, from the place where that person was found, from the transportation of the body to the mortuary, to autopsy. And each and every agent usually have our own unique training on what to do in every stage. So that now, once each and every agency have done his or her part, a report is compiled, and whatever we found is compiled together, taken to court for purpose of public prosecution or things like that.